Apaya mawuok Ngong nyaka Suswa, kendo tudo kauntis adek mag Kajiado, Kiambu kod Narok. Piny owacho ne ochako gedo mar higa mar 2018, kama omuom maromo siling bilion 4 ne oket thenge mondo tiekego. Gedo ma osekelo dongruok ka oganda gero ute mag dak, kendo dukni e gwenge kaka Kimuka Center osemedore okang' mamalo. To kata kamano, jopiny koro medo bet kod kibaji mana kaka gedo mar apaya no medo deko. Kana biro ka center ne pod tin. To gi ndara mano chak gero kani, aneno ka gedo dhi mbele kendo center dongo maber. To en mani gedo mar ndara ni osedhi mos, kendo koro kaluwore gi mano chal ga gimo thiro dongruok mar maka kendo yuto maka bodok piny. Koro ka ndara inyalo ger mapiyo piyo, taparo ni ohala nyalo dhi maber. Nikech wuoth do bedo mayot. Anyalo ng'ado gi kata dhi nyaka dala. Koro mano nyalo bedo ni koro punguza na gharama mar wuoth. Nikech an gi joga koni, ka waluwo through Nairobi mwadhi nyaka Mayu kocha koka wadhi Narok, ineno ka kore ni kuma bor. Kama ingekuwa inaenda mpaka Suswa, hii ni barabara muhimu sana. Because for one, inaunganisha kaunti 3. So ingekuwa rahisi sana kwa sisi operate from Ngong straight to Suswa. Sasa we can't do that because hapo katikati hiyo barabara ni mbaya. It's impossible completely. Ni maram, ni rough road, so inatuadiri sana, inaharibu hata magari. Ne jogo matimo hala, giserito kod siso mondo tiek ndarano, kaka yo mayot mayudo chiemo kod osike mamoko manyalo chopo mapiyo katiyo kod ndarano. Debed ne barabara ni nyal bedno setiek lose, dokelonwa yot mang'eny e yore mag business, kech kopone waa kaka waa Kisii, wanyalo luwo barabara ni ka mwandu lwarnwa iye karka. Koro mano nyalo kelonwa yot e iye karka mondo mi ohala omed dhi mbele karka malach. Yot mar wuoth kuonde ma ndarano osetieki neno. To bang' kilomita 26, kuonde moko pok otieki, kendo ywak mar mondo tiek apayano mapiyo ok odong' ne johala kendgi. Weg nyamburko matiyo gi apayani koro nigi ywak ni kuonde mapok olosi kaka kae kelo negi lal ka chunogi mondo gilos nyamburko kinde ka kinde ka gitiyo gi apayani. Hii barabara ya Ngong Suswa si mzuri vile, kwa vile hata imekaa sana bila kutengenezwa, sijui hatujui ni nini inaendelea. Unaona, kuna mahali ilifika kule chini kwanza ndio ikasimama, wamesimama kwa muda mrefu kutoka last year mwezi wa 4, sijui ilisimama miezi kadhaa kabla itengenezwa, sijui wanasema serikali sijui hajatoa pesa. Kaka apayano medo chorore machiegni kod Suswa, kama omakore kod apaya maduong' mawuok Mayu nyaka Narok, e kaka ranyisi mar chung' mar gedo mare neno. Weg nyamburko ni kod midhiero mathoth kuonde ma koth goyo to kata kuonde motuo. Ka odong' mana kilomita 13 kende to tudore kod boma ma Suswa. Geno nitie ni ng'ikruok mantiere gedo mar ndarano, mang'ado wuoth kod kilomita 70 kowuok Suswa nyaka Ngong, biro rumo mapiyo mondo ohala kod dongruok mabiro kaluwore kod gedo mar ndarano omedre kaka osetimore kuom higni 3 mosekalo. Mae kama gedo mar ndara mawuok Ngong kadhi Suswa ochung'e. Okang' makoro jodak ywak ni omayo gi thuolo matiyo kod ndara machuok mogik kowuok Ngong kadhi nyaka e gwenge ma milambo ma Nyanza kaka Migori, Homa Bay kata Kisii. Edwin Okoth, Ramogi TV, Suswa.